moving forward. Achiel kuom rowere manochiel gi magina e romo manobagi gi gavana ma Mombasa e Changamwe juma mokalo. Okedo rumbi ni gin moko kuom kweth njore mag siasa masani idendo ni goons. Magi ne owach kod katende duond bura Vibrant Democratic Party kata to dwani obila otim nonro ule rewi masirano mabende noweyo ka rowere adek ohinyore bang' kane ochwadgi gi magina. Joja oko gi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Jokanyo e duond bura mar VDP motelne kod Hezron Awiti Bolo koro dwani okaw okang' ne jogo ma itudo gi masira manoweyo ka rowere adek oyudo hinyruok bang' kane ochielgi kod magina gi jogo mituo ni jorit gavana ma Mombasa e romo manobagi e Changamwe juma mokalo. Kane oloso gi jofwamb weche Mombasa, Awiti ne okone ma chal ni en okang' masani josiasa temo tiyogo mar buogo rowere machwalo pachgi bang' achiel kuom rowerego kwedo rumbi matudogi gi kweth njore mag siasa midendo ni goons. Watu walisema si magoons, we are not goons. Si twabangaiza, si watafutaji. Kama muamini, Mainland pale twajaza magari usubuhi. Si watafutaji atuibie mtu kitu. Tuliamua kureform, kuchange, maisha yetu tulikataa. Tukaamua sasa tufanya kazi yetu binafsi. Kama sahihi, kama uamini mtu yote, Mainland pale wezaenda ukauliza. Si vijana wapo sote. Mae buogo ji kijende matindo tindo ni mondo kiwacho one time tigo igi buogo. Mane buogo gi abuoga nyithindo nyaka wuog oko. Kino gima gineno karaj mondo giwachi nikech nyithindo kijende los ko piny ok jodongo. Kigiluor kijende wuog oko giwach two terms giwach one terms kije democracy en kila ng'ato nyalo wacho gire. Two term kata one term nie lwetwa wan raia. Koro bedo nwa wacho one term titiyo maber ang' mabuogi en gima lit ahinya ka nyithiwa lal ngima dhano kuyudo yot. Ng'ato chandre gi nyathine mochopo stage makoro entieno tibe onege mana ni owacho ni one term be mane en haki adier. Oramo ni obila onego wuog oko motegno mar chiwo wi masira ma kamano ka rowere jiwo mondo mi obed motang' kendo ginen mariek to chutho e kinde ni mar siasa. To ka polis ok bitimo nonro, an kaka party leader Awiti Bolo, VDP party leader, tutafanya wabiro temo mondo wanon kendwa. Di VDP motelo ne kobedo gi coalition gi one term kata gi two term kune mawadhie. Omiyo joma oluoro wach mar one term gibeta yare ni joluo wang'ni ng'ama miyo gi direction ni wadhi kaonge. Hezron Awiti Bolo ema biro miwa direction. Kuhusu vijana wenzangu, tuangalie uongozi mahali ambao tunaweza wekwa vizuri, tufanye kazi ya kuhekimu kimaisha, si mahali ambao nawekewa unafiki na fujo ndani yangu ndio nikifika mahali pia mimi nirushe mawe mambo ya madrugs. Gikoni en midhiero ni tulo mag siasa osechako nyiedhore pacho ka motelo ne yiero mar higa manyien ka bende giseo tulo mag siasa mano nyiedhore e kaunti ma Homa Bay e limbe mar Linda Mwananchi. Siasa en ero ng'ato. We ji obi owuo ka ji oheri gibiro dong' kodi. Ko giheri chieng' kora gibiro goni kora ne jomoko magihero. To ok nyal koro ni ok nyal donjo dalau. To koro kamiyo gi ema organize nyithi mon wetegi ten ng'a mama mosedhi labor ward mong'eyo kaka nyathi bire piny ka enigo e kinda kuruga sumbi mane kind min gi nyathi. Min gi nyalo tho kata nyathi nyalo tho. Tise pidho nyathini mobedo ng'ama duong'. Taito biro tho mana nikech weche ma kijinga machalo kama. Wasebedo kwa winjo the late Raila Amolo Odinga. Kendo ene mosebedo ko direct siasa marwa. Makumodhie emwadhie. Loko party wan kode. Sani Raila onge. Joluo nyaka koro lok pachgi. To moloyo to Mombasa ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kopogre gi mano,